Chenro ni mar Migago, nyinga en James Opondo. Moko kuom josiasa mag Kenya Kwanza okwayo jatend piny William Ruto mondo kik odonje e twak moro amora kod ogai mar Azimio Raila Odinga, kata bed ni jokanyo mathoth osebedo ka jiwo twak e kind jotelo ariyogo kaka yor manyo kwe. Kotelnegi kod jaod bura ma Elgeyo Marakwet West Timothy Kipchumba, Clement Asiema Sabauti kod nyawadgi Matetu Godfrey Wandet, jotelogo ne okwedo chenro mar mosruok e kind Ruto kod Raila, ka bende giseyo Raila kuom temo rocho chenro mag piny owacho kaka yo mar donjo e sirikal. Ne giloso e gwenge ma Nandi. Asante sana PS. Sisi kama wabunge wa Kenya Kwanza tumesema mambo ya handshake hatutakubali, na tumeambia rais, ukisalimiana na Raila Odinga kugawa mamlaka ya Kenya, sisi utajipanga bwana rais. The only dialogue we can entertain in this country is a dialogue through the parliamentary process. Sisi kama Kenya Kwanza tulikubaliana, tukasema tuko tayari kurekebisha katiba ya Kenya to create the office of the leader of official opposition, so that Raila baada ya kuenda maandamano, ile mambo anafanya kwa maandamano akuja aseme at the floor of the house. Sisi hatutaki mazungumzo, na kama kutakuwa na mazungumzo ya ile inaitwa gharama ya maisha, hiyo haihitaji kuongozwa na rais. Sisi wakati tulikuwa tunatafuta uongozi wa Kenya hii, tukitafutia mheshimiwa rais uongozi wa taifa hii, tuliuza sera yetu kama Kenya Kwanza. Wale wengine waliuza sera yao kama Azimio kwa sababu hawakufaulu. Mimi sidhani kama walianguka kura. Kufaulu hawakufaulu, wangojee time yao inakuja. Sisi tuna encourage rais wetu, ongea na hawa jamaa watulie, watupe muda tuendelee na kazi ambayo Kenya Kwanza kupitia kwa manifesto yake iliahidi wa Kenya.